Duol mochung' ne weche mag lope pachoka the National Lands Commission ochiwo thuolo ne bad migawo mochung' ne weche mag kuyo pi e puothe National Irrigation Authority mondo dhi nyime kod chudo mag jogo mane ochiwo lopegi mondo gere kar oula mar mitiyo godo e kuyo pi e puothe gwenge ma Lower Kuja. Piny owacho osechiwo omenda maromo siling milion 68 ma idhi ti godo e chulo weg lopego. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo mane ochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Geno ni obiro machiegni bang' duolno moch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission, miyo duolno mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegelo omenda maromo milion 68. Maneja mar kor purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lowo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyo around milion 68. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyo wa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere committee mane office mara ma Lower Kuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watemo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Manager ni Lower Kuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko manyingi koro onge listi ma chudo weche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mo pure ni. Wasebedo gi pur matek ipuro to kama ipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong' gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1 and block 12 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo laj mar kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lowo maromo ekas 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe ma ginyalo pure. Sani wagero block 12 and kwatieko block 12 wabiro chako kelo another 1,200 acres ma wabiro pure mchele and mano en part of pesa mane president nochikowa ma mondo mi ogere contractors nitie site gidhi mbele gi tich and again ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabiro yudo ka watieko block 12 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogoro jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, jotend kar pur ni Lower Kuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB wamiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te ma sani onge japur moro ma diwachi ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi koro wadonje weche mag